Wasomo sura mar 9. Singruok ma Nyasaye otimo ne Nowa. Nyasaye nogwedho Nowa gi yawuote mowachonegi niya, Medreuru, mondo upong' piny. Le duto mae piny kod winy mae polo gi gik moko duto mamol e lowo, kaachiel gi rech mae nam noluoru kendo aketogi e lwetu. Gimoro amora man gi ngima kendo mawuotho nobed chiembu. Kaka ne amiyou alote, e kaka koro amiyou gigo duto. To mak mana ni kik ucham ring gimoro mapok rembe ochwer piny, nikech remo e ngima. Ka remb dhano ochwer to nachul kuor, bed ni le kata dhano wadgi ema onege. 6. Ng'at monego dhano en bende nyaka nege, nikech Nyasaye nochweyo dhano e kite owuon. 7. To un, medreuru mondo upong' piny duto kendo uriti. Nyasaye nomedo wacho ni Nowa gi yawuote niya, Koro atimo kodu singruok kaachiel gi nyikwau kod gik mangima duto man kodu bende, kaka winy gi jamni gi le kod gimoro amora mosewuok e yie. Singruok ma atimo kodu ema: Onge chieng' moro kendo ma pi nokethie piny gi gik mangima mantie. 12 Eka Nyasaye nowacho kendo niya, Koro aketo lihudu mara e boche polo, mondo obed ranyisi mar singruok ma asetimo kodu kaachiel gi gik moko duto mangima. Enobed ranyisi mar singruok masetimo ni piny duto. Kinde moro amora ma amiyoe piny odudo, ma lihudu ochung' e boche polo, to anapar singruok masetimo kodu kaachiel gi le duto ni pi ok nochak oketh gik mangima duto. Ka lihudu ochung' e boche polo, to ananene, kendo anapar singruokna mosiko e kinda kod gik mangima duto manie piny. Nowacho ne Nowa niya, Mano e ranyisi mar singruok matimo ni gik mangima duto manie piny. Nowa gi yawuote. Yawuot Nowa ma nowuok e yiego ne gin Shem gi Ham kod Jafeth. Ham ne wuon Kanaan. Yawuot Nowa adekgi ema nobedo kwere ji duto manie piny ngima. 20. Nowa ne en japur kendo en ema nokwongo pidho mzabibu mi olosogo divai. Nomadho divai momer, monindo duk e hembe. To Ham wuon Kanaan noneno dug wuon, mi nodhi onyiso owetene ariyo mane ni oko. 23 Kane Shem gi Jafeth owinjo wachno, ne gikawo nanga, mi giketo e gokgi, kendo ne giwuotho gi ka ng'egi, mi giumo dug wuon-gi. Ne giloko wigi mondo kik gine duge. Kane Noa ochiew bang' mer, kendo ofwenyo gima ne wuode matin otimone, nowachone niya, Okuong' Kanaan kendo obed misumba wetene. Eka nomedo wacho niya, Ruoth Nyasaye ogwedh hemb Shem, to Kanaan obed misumba Shem. Nyasaye mondo omed Jafeth, kendo nyikwaye mondo odag gi joka Shem. To Kanaan obed misumba Jafeth. 28. Kane pi oseketho piny, Noa nochako odak kendo kuom higni 300, eka notho ka en ja-higni 950. Amina. Erokamano janeno gi jawinjo. Wasomo sura mar 9 kawuono. Ageno ni Nyasaye osekonyi mi iseng'iewo kata muma, iseyudo kata muma moro minyalo yelo misom mondo wamed winjo wach ma Nyasaye puonjowa. To ber ka in gi muma ma mari minyalo yelo mondo iwinj wach Nyasaye. Koro wawuotho mana kaka Roho Nyasaye wuotho kodwa. Waluwo kaka opuonjowa. Koro ageno ni kaka isebudho kodwa mwasesomo sura mar 9 to wadhi romo e sura mar 10 mondo wawinji kaka wach Nyasaye wacho. Erokamano, wanere e sura mar 10. Erokamano Ruoth Nyasaye isebedo kodwa ma koro watieko somo wachni. Ibede kodwa Nyasachwa mondo warom kendo e sura mar 10. Amina.